mokwongo duoko wach mani wacho mar SHA mane wayudo coordinator achiel kuom coordinator 47 nwachane chuny sirkal. Sama indiko ji e sirkal to gimomiyo idwaro ni mondo jok man piny gi be idho. Ibo nang'o ni nyalo bedo minister kata PS, but administrator en ng'ato nono. Jok man piny kae gi ema timo a lot of things, especially weche mag policy. So gima notimre gir SHA ni, jomoko nobet piny to odhi oketo requirement moro ni mondo ibed shortlisted to nyaka ibed ni isedhi e government, school of government, mitimo course moro mar senior management. So inwang'o ni mano en gima favor mana joma tiyo in government. And then jomoko moseng'e mano en ni nowadays school of government kata mana in bati i apply to kata mana kin ka tidhi timo course in management, in senior management. So kata ka gimoro biro tinyalo compete gi jo sirkal ka. Mane information mane jowa ongego. Omiyo SHA shortlisting nogol jowa and gimane PS nyalo timo onge. But so far mano has been corrected. So adwa ni mondo I defend PS Oluga on this. Joluo sometimes wahero rush to blame people moko wang'eyo ni awinjo ndalo moko kana dhi chung' kadwaro kama ji penja ni sendiko ji adi police. To mar ariyo be ok inyal wacho publicly jo misendiko kidwaro public office because inyalo bedo branded wrongly makosni kata tich. Ni kindiko jomoko tilanda. Issue mar nyiego ok en issue mar Luo kende. En issue marwa the Nilotic community. Kidhi kata ir jo Masai gin gi that problem. Kidhi kata mang jo Lang'o gi gin gi problem no mar nyiego mar gorruok mar wacho ni gol ng'ane ket ng'ane. To kidhi Southern Sudan it's too much issue mar nyiego. And issue mar nyiego no sometimes ibono kaka koro sani nyano ka jomoko chako bukren, jomoko luongre ni gin jo Siaya, jomoko luongre ni gin jo South Nyanza, jomoko luongre ni gin jo Migori. Kibiro Siaya be winjo ka bwana no osewacho ni aja Siaya but aja Uyoma. Are you getting me? And interestingly, even in Rarieda, Uyoma has been very unlucky. Uyoma yakanyocho bedo, I think, the first PS. Uyoma yakanyocho bedo, the first judge. And yet, it's one of the best, the top areas in Siaya. I don't know that it was a day factor. Maja Uyombu, which could have brought that. Yes, before Kokanyocha, Uyoma gi host katamara president. The president know the Uyoma in the 60s, Dala Chengo Neto. Kanetimo inauguration, Kenyatta know in the 60s. Now, issue mar nyiegoni is natural amongst us. Wan wa herore sama nitie lit. Kini hospital sani tuo bati okwabi. To koland ni tho. To wan joma biro mbele ka. Wate wachiko disapar. Kendo waketo tent, kendo wamadho chai, kendo wagolo pesa. To sama nyochi tuo ma in hospital, moripo wagol pesa, wathiedhi bed mangima to kwabi. Wahero matanga. Wariwre elite to kwariwre e mor. Ni owadwa ni oyudo gimoro ni koro waduto wa mor, no owadwa ni oyudo gimoro. Wanyalo bedo mamor temporarily. To sirkal masani ni no kwagone kura. To jatelo masani ni kata kano loso sirkal nomiwa minister, nomiwa PSS are. Lakini nyalo neno kasama wabire sirkal. Makoro wabiro gi jakom, wabire sirkal. Ingeno kuyu sama gibire sirkal to kiwinjo ka giwacho ni jogi mane nie sirkal before riembi. Yes. Kata sani jatendgi cha mane deputy president cha odhi okene sirkal. Tok ni winje chieng' moro kowacho ni jomodong' e sirkal gin traitors. Wan ka jatendwa owuok e sirkal nokosana gi president to ute idwa nuring e sirkal no nikore akujo maber. I don't know that you are getting me. Okuche jatendgi chodhi
to kowinjo ni dwa riemb ng'atgi to en ema osewuok koro udwa riembo ng'atwa e sirkal. Udwa tiekowa. Nwach ong'e ni kata ka en onge e sirkal, Yes. but it is important mondo jogi obedi ang'o? Sirkal. So kata mana wan sama ne wabiro cha. Yes. Ok noripo wach ni riembe Eliud. Nowacho ni mana jatelo. Eliud to ng'ati medwa mana jomoko adek ariyo. Yes. Ok nowach ni ya wale Eliud. Ok nowach ni ya ni riembo Molo, ni riemb wuod Komundo cha. Jatelo mago jogi medwa mana moko abich. Yes. I don't know you are getting me. One was a bit of victims. Anyo ka jomoko wacho ni Owino ni en celebrate kinego jowa. No. An officer of the law. Tija en tij wacho kaka sheria chalo. Dong no kasa ni okwadhi e ndara. Ok iwinjo ni onegi jowa. Are you getting me? So nyaka wa understand ber bedo e sirkal. Ber power. Position kaka makoro Omolo nigo. Is so important. So important. Makwa make a mistake mwagole. Tok dhi duok ng'atwa kanyo. And wabiro kane wabiro ka jowa ochako gokora ni no. Leave him. Iwinja? Leave him. Because nitie gik mang'eny motimo kanyo ma jomoko may not know. An nadhi kwayo kom mar gavana. Yes. Aso wachna Siaya. ni onge nomination. As we obedo matek, adhi akawo gumba iso gumbo ni bi wadhi wayomb jogi. Ne wadhi yombogi. There was no shortcut. We were going to beat them. But Jakom came back and said, Nekwaro di mae, ini no wadwa. Gini nyakudu wiya. We negotiate on bas kara koro we uru. Oduok na tija. Nadoki office. Ok no lorna. Nyiego. Office no nyocha doke mana machiegni. Iwinja? Mano omiyo when we talk about ng'ato kaka Oburu, en ng'ama nosetiyo e sirkal mo rise mobedo provincial economist.